Nyakwar Mgajongo soromo kanyo saa 4 mano mar okinyi majaber kawuono en chieng' tarik 14 dwe en mar 4 Nyakwar Mgajongo kamoro amora mintiere gino mara ni chenro mari mar odiochieng' ma kawuono dhi nyime e yo makare gino mara ni chieng' makare bura Nairobi ka en luoch bakoni kod kocha keni chal mar kor lwasi e gweng' ma intiere to chal nade okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajongo wang'e ni en chieng' tich ariyo chakre saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ing'eni wamenyo counties magwa counties mopogore opogore ahinya godiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwatimo ramenya mago mag dongruok ahinya e counties auchiel e gwenge mago mag Nyanza ramenya ma kama Nyakwar Mgajongo wabiro bedo kwatimo kotenore kod nderni mopogore opogore wang'e ni nitiere wang'a peyni ma bende noket kanyo ni iloso moko kuom gi bende ne igundho chenro ma kama osechopo kanye kopogore gi mano bende wantiere kod ayaw mopogore opogore moriwo Koru Soin Dami kin mamoko duto te wabiro bedo kwatwake nyaka chirni ma bende noket ni gero bende osebede kigero gi omenda bende manoketi contractors makamagi bende gisebedo ka gichwalo tije magi e yo makare emeni chenro luongo ni mbakoromo mbaka ma bende wagoyo gi wele studio kanyakla kod e kor gwenge mopogore opogore parni kaka Nyakwar Mgajongo bende intiere thuolo mar oronwa ote chenro mag dongruok e counties magi bende nitimo koda mago mitimo koda county kanyakla kod mago mag piny owacho bende gidhi nyime e yo makare kapo nano gidhi nyime e yo makare chenro makama kiloni achiedh nade e yo machal nade ioronwa ote Nyakwar Mgajongo wantiere achiel kachiel e mbui mag oganda yudowa live e mbui mar YouTube wantiere Facebook Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X an owuon itudre koda e mbui maga mag oganda gi nying mar Sharon Ongao to pani Nyakwar Mgajongo bende duond jopiny bende wabiro bedo kwa winjo jopiny mawuok e counties mopogore opogore ginto gineno chenro mago mag dongruok e gwenge gi e yo machal nade omiyo Nyakwar Mgajongo wabiro bedo kwa chako gi weche manyien bang'e abiro bedo kod welo ma bende abiro bedo godo okinyi makawuono gin welo adek adhi bedo gi Osco Mondi jalony weche mag siasa ma bende adhi bedo godo e studio mar county ma Nairobi Richard Ogeno Nyakwar Mgajongo en japur kendo en jagoro mano mar riwruok mano mar jopur mong'ere kaka Kesga bende adhi bedo gi CPA Ken Nyamulu jalony weche mag ochumi duto te ma bende adhi bedo godo e county mano ma Nairobi koko ma Nyakwar Mgajongo abiro bedo kachako kod weche manyien wang'e jatend piny timo limbe mar e county ma Kisii noromo gi jotelo mago mag kor gwenge moheo 2,000 mawuok e county ma Nyamira kod county ma Kisii koloso e kinde romono jatend piny osingo mar kaso chenro mag dongruok michwalo e gwengego kod konde duto ma pacho ka e bwo lek mare mar chwalo piny Kenya e rang'iny mar pinje modongore bende osingo mar tego sirikal ma manywanda kata broad based kokalo e paro kokalo e por wach kod jotelo mawuok e kor gwenge mwacho ni konyo e chopo sirikande karamna pach sirikande mapacho ka omedo ni ting' mar sirikal sani en riwo jo Kenya duto kanyakla e bwo agenda mar bottom up economic transformation agenda kama dongruok biro chopo ne jo Kenya e kor gwenge duto maromre kendo maonge dewang'. Mimi nimeketi chini na hawa viongozi wenu Simba Arati anajua hawa wabunge wote wanajua ya kwamba we sit down, we discuss on the plan on how to make sure as Kenya is developing, Kisii is right in the middle, Nyamira is right in the middle, so that we can take it forward. Tunaelewana, my friends? And let me tell you, when we formed the broad-based government, it was not a mistake. It was deliberate. It was intentional. Because in my equation, I wanted a situation where no Kenyan feels left out. We want to move all of us together. So, and it is my hope and prayer that broad-based is going to bring the people of Kenya together. Nimeamua kwamba tutashirikiana na rais. Pia vile vile wale mnanijua vizuri, nimeamua hata weekend hii mtaniona Nairobi. Ninapanga lazima tupange serikali Kisii hii, Nyanza hii, mimi mniache mambo ya Rift Valley staki, mambo ya Central staki, mimi naachiwa Nairobi, Nyanza na kidogo Western na Coast. I'm the deputy party leader of ODM ambayo iko katika nini? Broad based.
Familia moro e gweng' ma Kamukunda e kar chungod bura ma Kandui County mano ma Bungoma. Koro kuyo kaluwore ni wuodgi ma ja higni 33 olale pi bang' lori mane gitero godo mauta e piny libamba ma Uganda nimo. Familia mar Daniel Obiero ne yudo wach e wi tho mano mar wuodgi kokalo e yor simu ka chenro mar manyo ringre